Gavana ma Bomet Hilary Barchok owe kod rambun maromo siling milion 5 kanyawargi machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati owe kod rambun mar milion 1.5 kod do e buch mibadhi ma mienogi. Mamoko ma bende ogol kod rambun gin achije magin anyuola mag gavana machon Wangamati mayande bura mar mibadhi mieno e kinde ma gavana Barchok to ywak ne do ni omi gavana no rambun mang'eny moyo omenda mawachore ni ne ogajore godo yor mibadhi. Achije 11 kaachiel kod jochung' kembe 8 odiochieng' ma kawuono chwale doho ma Milimani ewi ketho mar mibadhi e chenro mar yie kata dagi ketho makamago. Wycliffe Wafula Wangamati otelo e listi mar achije ma oting'o Michael Simiyu Wangamati, Edward Barasa Wangamati, Edward Maya Mahanu, Sandra Nasambu Soita, Waholi Wafula Chesititi, Bramwell Mukewa Wafula, Juma Swale Juma, Jimmy Barasa Wekesa, Christopher Makoha Masika, Joseph Wahemba Wanyonyi, kin mamoko duto ma okwedo ketho nyim jang'ad bura Zipora Gishana. Okinde mag Wangamati ka otelnegi kod Peter Wanyama ochiwo ywak e nyim doho mondo kik mi Wangamati kaachiel kod achije ma wedene rambum machwe ka giwacho ni gin jok mawuok e anyuola achiel kendo ponono golgi kod omenda mang'eny to pek mar yudo omenda makamano nyalo bedo. We must take into consideration that we really want to stay one family from having to take the heavy task of getting cash bail that will be relevant for this facility. Bang' winjo kwayo mar okinde mawuok e apis jomin buche ODPP ma omako burano kaachiel kod okinde Wangamati, doho oredho ne Wangamati rambu mar milion 1.5 ma okelo buok mapek e wang' okinde ne kod anyuola mare. Wycliffe Wangamati and his terms of bond are a bond of 5 million in the alternative a cash bail of 1.5 million. The fourth accused is a bond of 10 million in the alternative a cash bail of 2.5 million. The eighth accused is a bond of 8 million in the alternative a cash bail of 2 million. Bang' Wangamati buodho jok mager, Gavana Masani ma Bomet Hilary Kipngeno Barchok kaachiel kod director mar kambi mar gedo mar Chemasus Evans Kipkoech Korir maduto ne odonjnegi kod ketho mar mibadhi maromo milion 2.5 bende ne ochwal e doho. Okinde mag Barchok otemo lombo doho kaka Barchok en wuoyi ma jaongwana kendo weche ne obidhore ka gidwaro ni mondo doho ogol Barchok nono maonge kod rambum. My client is a humble person and as indicated earlier is a dairy farmer. He only communicates to his family and those who assist him in tending to his livestock. He's not a danger at all. Bang' pimo kwayo gi mos, jang'ad bura Zipora Gishana oredho ne Barchok rambum mar milion 5 mane en nyadiriyo mar omenda ma mibadhi mayande odonjnego. The first accused may be released on a bond of 15 million in the alternative to a cash bail of 5 million. The second accused may be admitted to a bond of 5 million in the alternative to a cash bail of 2 million. Both accused persons are directed not to contact or in any way interfere with the prosecution witnesses by themselves or through proxies. Okinde otemo chiwo ywak margi e tielo mar ariyo, ywak ma ochalo mar ywago dayo ma bang'e to ogore mana e lwanda. Doho odhi nyime ma ochiwo chik ne achije duto mondo chwal obok magi mag wuoth e nyim doho kendo nyisgi ni ponono gidwaro wuok pacho kato kwayo makamano nyaka kal mana kod doho. Kendo doho chiwo siem ne achije duto mondo kik donjre kod joneno kendo kik gichiw twak moro amora ewi burano magie sani dhi nyime e doho. Burani igeno winj kendo tarik 17 kod 18 mar dweni e doho ma Milimani. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu olando ne jotich mag kaunti no ni dhi chulgi osachgi ma oseleo kuom dweche 2.